commission as a whole. Kata Martina ne gitimo kigin kaka kanyakla kaka commissioner nikech sani ang'eni Chebukato dong kod commissioners ariyo to nitiere moko ang'wen ma bende opogore kodgi. Kamano koro gima ji ang'wen gi nyalo wacho kalure gi gik mane gisewacho e media en mana ka giwacho ni gino mane Chebukati otimo kata gino mane Chebukati olando nok lure gi gik mane commission onego bed ni timo. Matiende ni nyaka gidhi gikel evidence ni taling ni nonego tim kama to ok otime kama. Ka gitimo kamano to decision mar Chebukati nyalo bedo illegal. Nikech king'iyo pend chike mag constitution miyo chairman mar commission ratiro mar lando. Kendo olande kasto ondike gazette Kenya Gazette kaso otero copy achiel ne president mobet Uhuru Kenyatta kaso copy moro to Chief Justice Martha Koome. Koro king'iyo kaka gini timo en ni lando president en ratiro mar chairman. Kendo king'iyo kaka commission obedo formed anyalo wacho ni chairman mar commission ang'eni jolony mag chike moko nyalo bedo gi a different opinion, but aneno ka chairman the chairman of the commission is not a commissioner. Nikech king'iyo kata kaka iyiere en iyiere kien kaso commissioners bi yiero kigin kasto commissioners gi ema dhi to riwre to yiero vice chairperson. Matiende ni Wafula Chebukati kaka chairman nigi ratiro manyalo bedo no pogore, lakini ratiro ni nyaka otime kalure gi chike. To chike wacho ni IEBC nyaka tim gik moko kalure gi yie margi kaka commission. Matiende ni kawayudo evidence okoromo kende ni Wafula Chebukati no lando to en ratiro ne. To ka bed ni no lando gik mane commission gik mane okadier. Okay, gik mane okadier kata gik mane commission odagi. Gik mane commission odagi to mano a very good ground mar wacho ni Wafula Chebukati okotimo kaka idwaro. Kinyalo paro maber ni doho mamalo no wacho ni